Jatend piny William Ruto motenore korka kweth siasa mar Kenya Kwanza owuok tung' mosuo e wi romo mar jotelo mawuok masawa mar Limuru 3 manotimore odiechieng' manyoro ka giwacho ni en romo makelo pogruok e kind jotelo kendo nyiso akweda mag dhoudu. Kane giloso e kaunti ma Kakamega, jotelogo wacho ni romono ne geto keto picha mar ni piny Kenya ok oriwre e bwo tend William Ruto. Kotelnegi kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa, jotelogo nyiso jotelo manyobago romono mondo omi jatend piny luor ma korka kore. Nilisema hata wale walikuwa wanafanya mikutano ya ukabila jana. Regional and ethnic politics is not only archaic and backward, but it has been passed by time. Regional, ethnic, balkanization politics, the politics of personality worship. Hasa wewe itawezekanaje ati kiongozi mtu umekuwa minister, umekuwa mbunge, ati unaita mkutano ya kusema hii mkutano ni ya jamii fulani peke yake? Hiyo ni maneno ambaye tusiruhusu katika taifa letu. Kwa hivyo wewe kama ulishindwa uchaguzi, lazima ukubali, rudi nyumbani. Wewe ni mzee wa kuunganisha Kenya mzima, si kuunganisha jamii moja.